En mor mar ajera mar Ramogi TV ni medo kete mana kaka tesedi manoni geno makelo ni weche manyien matimore thuolo ni e pacho kato gi pinje maoko. Waikuni mathoth mokalo e giko diranieri kawuono tarik 25 dwe mar 2 2023 machiegni e weche manyien mag Migago. To mokwongo in gi thuolo mar oro ote machuok e laini maro mar ote machuok ma en 3-600. Mokwongo wang'iane mago ma wamiyo pek. Kupiga kura ni secret ballot. Huwezi kujua mtu alipiga wapi. Si ndio? Sasa ukikuja kusema wewe naona huko nipigia kura, siwezi kupatia wewe kazi. Ulijuaje pahali alipiga kura? Jotelo manyamira medo seyo jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom wacho ni lemo moko mag sirikal ibiro chiw kaluwore gi kaka ne ji oluto ombulu. One thing we have decided to do is going to suspend their licenses until we are satisfied that they have the capacity to conform to all the issues that they have been addressed to do. Bad Migago mochune rito alwora NEMA ogolo chik mondo pudh oko yiende mag kaladani e alwora mag aore. To riwruok mar jopuonj ma wakeini Kewota jiwo kumba ne jokanyo kuom tudruok gi kambi mar Direct Line Assurance. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jonjore no monjo gwenge ma Lesimlapa, Lekirshirati, Lampoko kod Lengosege kaunti ma Samburu kendo kane gitemo kwalo jamni mang'eny. Monj makamano nokelo rakruok mar magina e kind jonjore ga pisa mag arita masani dhi nyime kod apedha mar yweyo kata pedho jokwego mag jamni mosebedo kasando jopiny e kaunti auchiel mantiere nyandwat mar Hoho mar Okak. Ng'at achiel nowito ngimane e kinde ma jolweny adek to ne oyudo hinyruok e rakruok makamano ma bende noweyo jonjore mathoth kod hinyruok mag magina. Jolweny dhi nyime kod apedha e gwengego kuom tudruok kod obila. Jod bura mawuok e kaunti ma Nyamira osoko wang' jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e wi weche mane owachi ne joma nogo ombulu ne riwruok mar Kenya Kwanza e yiero mokalo ema biro yudo dongruok kod lemo e sirikal. Jaod bura makono to gi mamoko ne onyiso jatend piny Kenya William Ruto kod jalubne Rigathi Gachagua mondo otine jo Kenya duto maromre e chenro mag pogo lemo mag telo kaachiel gi chwalo dongruok e gwenge duto ma pachoka. Kane giloso e gwenge ma Mwongori e sub-county ma Nyamira, josiasago manotelnegi kod Seneta Okong'o Mogeni nowacho ni onge ng'ama ong'eyo kaka ji notimo yiero nikech ombulu nogo e yor siri. UDA ilikuwa chama ya kutumia kwenda State House. Akishafika sasa ni rais wa Kenya na hata wafanyikazi wote wa serikali mkiajiriwa tuhudumie wa Kenya without discrimination kulingana na kipengele cha 27 ya katiba yetu ya Kenya. We should focus our energies in serving the people ambao walitupatia nafasi ya kuwafanyia. 6 months is too soon to discuss about politics of this country. Let us not go there and we forget kwamba tulitumwa na wananchi ambao wanahitaji maendeleo. Kupiga kura ni secret ballot. Huwezi kujua mtu alipiga wapi. Si ndio? Sasa ukikuja kusema wewe naona huko nipigia kura, siwezi kupatia wewe kazi. Ulijuaje pahali alipiga kura? Ulijuaje? Serikali yenye iko sahi ni moja, inaongozwa na William Ruto. Kwa hivyo tunamuomba Bwana Gachagua, yeye waliomba kura kwa kanisa, aenda asome Biblia na ajue kwamba watoto wote wa Kenya wanataka kupata kazi kwa serikali moja. Bad Migago mochune weche mag alwora NEMA ogolo chik mar pudho yiende ma karadani koya e dho wedhe kod aore ma pachoka. Jalup Director mar NEMA Robert Orina bende ogolo chik mondo mi olor kuonde kunyo te ma ok oluwore gi chike mag NEMA. Chik makamano luwo masira manotimore kar kunyo e gwenge mating'a e kachung' bura ma Kitutu Masaba mane ji maromo 25 owite ngimagi. Apisa mag NEMA osingo machwalo chenro makare mar reso alwora ka koro giloso aput mabiro nono weche mag kunyo mwandu e gwenge ma pachoka.
facility is operating without following all the environmental requirements that we have given in the license. So one thing we have decided to have given in the license. So one thing we have decided to do is end their licenses until we are satisfied that they have the capacity to conform to all the issues that they have been addressed to do. Lazima sasa kuanzia sasa hivi Kisii na Nyamira na kaunti zote za Kenya tutajaribu kama shirika letu la NEMA kuona ya kwamba tumeshikiana pamoja tuweze kuprotect, tuweze kuweka kuzizingira. Tunauliza wale ambao wako na miti ya blue gum katika kando za mito mahali maji yanapitia, miti hiyo ambayo iko karibu na mita 6 kutoka kwa mito itolewe, na tutashirikiana na NEMA pia ili kuiondoa miti hiyo ili tupate maji. Jopuonjre maka tiegruok Matharaka Technical and Vocational College obago ng'anyo ka giseyo telo mar ka tiegruok no. Jopuonjre go golo ywagi ka giwacho ni omednegi fees to omenda ma gisebedo ka gichulo ok ne gine ka tiyo negi e yo makare. Jopuonjre go wachore ni telo ma sikunno ok winj ywakgi kendo gikwayo twak e wi weche ma ok giyiego. Kwa hii shule tumekuwa tukipitia challenge ya we recognize our school that is a national institution and it is a college which is funded by the government. Lakini mambo ambayo tunaweza kufanywa kama wanafunzi sisi wenyewe hatuwezi kuyafurahia kabisa. Mambo ambayo kama ni fee yenye imeweza kuongezewa, hatuambiwi imeongezwa kwa kiwango hiki na imeongezwa kwa sababu hii. Mambo na student ID. Student ID tumekuwa tukiitisha lakini hakuna hata siku hata moja imeweza kuambiwa kwamba wanafunzi wanachukua nini the student IDs. Hiyo wanafunzi wanahangaizwa na serikali huku nje wakiwa wanaenda shule wanapatwa na serikali wanafungiwa hapo. Watu wanacheza ball tunajifurahia mpira. Si ni maskini aje. Shule tulipie, tupea ball, tucheze na tukienda sports tunaenda wote. Wanachukua watu 10. Hatuna jezi. Hiyo ni upuzi. Ofisi ya accountant ibadilishwe, procurement ibadilishwe, ile secretary ibadilishwe, tu mikakati kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu kikuwe sawa sawa. Ndivyo tunataka hivyo. Joma mine mawuok e kachun bura mar Oljororok e kaunti ma Nyandarua oyudo kony mar omenda maromo $3.6 koa e aguch omenda mar piny owacho mong'ere kaka Uwezo Fund. Jaod bura ma kaunti ma Nyandarua Faith Gitau mano otelo ne chenrono nolero ni omenda go biro konyo joma mine kaachiel gi joma ong'ol e yawo kendo bero ohandgi e gwenge ma alworano. Gitau nojiwo joma mine mondo mi odonji e riwruoge mag saga ma ibiro chiwi omenda kendo chwalo tiegruok ne mine. Tuko eneo ya Oljororok nikipeana Uwezo Fund na tumepeana about 3.6 million. Tumepea about 10 groups na wengi wa hawa ni wale walianza kuchukua hizi pesa kitambo sana. Wamechukua, wamefanya biashara na wakarudisha, wamelipa interest yote na wengi hata wamefika kiwango ya 700 plus. Siku ya leo tulikuwa tunapea akina mama checks za Women Enterprise Fund za 3.6 million. Ni vikundi 10 kutoka ward zote 4 za constituency ya Oljororok. Na kazi yetu kama ofisi ya mbunge Michael Mushera na ofisi ya mama county Faith Gitau ni kufuata na kuhakikisha hizo pesa zinatoka huko Nairobi zinafikia wamama wetu hapa mashinani. Hii pesa zinatusaidia sisi kama wamama na sasa hivi tunanunua broad. Tumepewa 750 zitatusaidia kununua broad. Alafu tukimalizia hii broad kununua tutajenga na hizo zenye tutachukua.
Doho mamalo mong'ere kaka High Court oyawo bade boma ma Itene County ma Elgeyo Marakwet. Chenrono manotelie kod jang'ad bura mar doho ma Eldoret Ruben Nyakundi noyango ni doho no biro winjo buche ma Iten juma ka juma e chuny boma noero ma Eldoret, kama bende buche mag lowo bende biro yalo. Jotelo mag gwengego eko opwoyo okang' mokaw kod ogai mar bad migawo mar doho kuom kelo machiegni tije mag doho. From, but I will make sure that we release it sooner or later. You must make sure that make sure that it's one case so that we launch it. Kwa hiyo baraka kubwa kwetu ni kuwa kutoka sasa hivi wananchi wa Elgeyo Marakwet hawana budi Eldoret kwa sababu tumefungua sisi kama mahakama msingi wetu wa kazi ni registry, yani files, na hiyo ndio sisi hapo ndio source ya ile kazi yetu. Na tumesema kuanzia leo tulipojumuika pamoja na serikali ya county, tumesema na pia mawakili, tumesema kuwa kuanzia sasa hivi unaweza kesi yako ya mahakama usipeleke Eldoret. Na sababu kitu ile tumepanga kuanzia mwezi ujao tutakuwa tunakuja hapa wiki moja mfululizo kuanzia Jumatatu mpaka Friday kushughulikia wananchi wa pande hii. Na katikati ya mwezi tumeweka Friday 2 kushughulikia maneno kama ya succession. Tukiitwa tuna Friday hizo tumesiacha wazi. Services zimekuwa closer to you, lakini pia tulikuwa tunasema pia zile kesi ndogo ndogo ambazo labda siko uko katika kijiji, ni vizuri kabla hatujaingia mahakama tuweze kuzungumzia katika ile kiwango ya chief, assistant chief, elders ambao wako kule nyumbani, ili kama kuna kesi ile ngumu kabisa mahakama iko hapa. This is also a great step in access to justice, ensuring that the people of Elgeyo Marakwet don't need to travel far for them to be able to get justice. As the Law Society of Kenya, we take this as a great step in improving our practice. Na tunaambia raia sasa kotini iko wazi, waje hapa. Maneno mengi ambayo yanasumbua raia ni maneno ya succession, waje hapa. Tutafanya pia kesi za maneno ya environment hapa hivi. Lakini ya maana sana sana ni kwamba kama county government tumewapatia nafasi, sababu hapa imekuwa kidogo, so tumewapa shamba eka 2 ambayo itajengwa koti kubwa kabisa ya kutosha kazi zote za kotini. Yena monda teri yueyo mokwongo machieno nieri mar Migago to kapo kwa dhie yueyo akaw thuolo monda somi moko kuom ote museorono e laini mar ote machuok. Milton and Honorable Benedicto Jakobura Masogo kantiere katito aneno Ramogi TV e omakare Ruto one kaka konyo jopiny nikech nengo kar duokore gi upinzani. Aparo ni mane gimidwa ndiko. Ma Lazaman Wuod Imbo owacho ni piny aneno kateka kia kama ji biro chomo, kaeto Ramogi ler kendo kelo habari makare to Gachagua onego were gi Raila. Mano jaduong' Wuod Onyango kawuok Luanda Nyamasare, mano nyakwaro Kunya. Ramogi TV Migago, an Paul Onyango kantiere Ralingo Asembo, apoyo Ramogi TV kuom weche matuch kaka timre e piny ka to gi kukune. Kaeto machielo bende wacho ni Omosh Digaro Land Cruiser Milton Migago choponwa yo makare e gwenge makamato kawantiere Ogwena kod Ogwena Gak. Kwayo mara en ni kaji aparo ni okindiko na gima nyalo some amo. Kara kamana adwa ni mondo wadhi yueyo matin, kik idhi mabor bang' yueyo pod wan gi mathoth. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hagi nombogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da gadinya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njutata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntakwire kiaraiga.
engo kunere Tengera ege teacher egosori enyeke gima yaruririko aseviu sasa bono. Shout yes! Upate nyota leo! Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora, kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene, kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch, maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo, kendo akete mbui, kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Machiegni kendo riwruok mar jopuonje ma wakeini Kewota osidhanga chenro mar biro ting'o malo ngima jokanyo mage, kama jokanyo maromo 85,000 biro winjo ber kokale hola okumba mar masira e kind mamoko. Riwruogno otudore kod kambi machiwo okumba mar Direct Line Assurance mar miyo jokanyo mage okumba mabiro konyogi kapo ni masira moramora ojukogi. Okumbano michule omenda mar romo Sh1,000 inyalo yudi kokale yor simu kidiyo *487# kendo biro konyo jokanyo ma Kewota kapo ni giyudo ng'ol tok masira, tuo mar wang' tok masira to gi masira moramora. Sani eri koro gi network kendo wadhi ane achiel kachiel kama gintiere wawinjane madhi nyime. Mr. Nyaga, who will also expound more on the program concerning the insurance. Thank you very much. Thank you, Madam CEO. You have already introduced me. My name is Evans Nyaga. I am the CEO of Direct Line Assurance Company Limited. And really today is a day for Kenya women teachers. And we are really excited and delighted to join them and to support them. We cannot really talk about financial inclusion without bringing women to the table. And Kenya women do a great job. They are progressive. And we feel as Direct Line, in our contribution to financial inclusion, we have to play our part to support the Kenya Women Teachers Association. And that's why we are here today to introduce a package, a bouquet that really we have put together for the Kenya women teachers. And we are really delighted and excited to be able to support the Kenya women. As they go about their day-to-day job, they are exposed to many risks. And we think that by coming to protect them against those risks, we are really playing our part. And we are very excited to be part of these partnerships. It's really part of our key strategic partnership. And we are really happy to be here today. From Madam CEO, I understand that there are about 90,000 women teachers in the membership. We know that we have over 380,000 teachers in this country. About 60%, I'm informed, are women teachers, and therefore we anticipate that the numbers will grow to above 200,000. And we are happy to be to support these women as they go about building the economy. We know the women are the pillars of and foundation of economic development agenda of this country, and we are happy to be part of this journey. Thank you very much. The digital program involves laptops which are ranging from 50,000 to about 70,000. But the understanding we have with House of Procurement is that this laptop is paid for 36 months. So the price is so affordable, it's between 1,600 to 2,500. Teachers who qualify
must be members of our organization. So we are inviting all the teachers to join us, because we give our members a unique number, just like with the insurance. If you're not a member of Kewota, you can't access this product. And these laptops are very high quality. We have HP on board, we have Lenovo, we have Dell. And as I said, we have, as we speak, 104 books, as confirmed by the consul from Estonia, who is with us today, that 104 books have already been digitalized. And we also have all TSC online services are now going to be available in that laptop. So if you have your laptop, you do your work, or you interact with TSC very smoothly, it's going to be seamless, and you don't need to carry textbooks anymore. Koro twadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumo kama Millicent Adhiambo nyisowa weche motudore gi arita makare e weche mag nam. Millicent Adhiambo, kinyalo winja kowuok e kaunti ma Kisumo, miwa network makare. Kamana Nyamilton achiel kachiel kwa wuok Dunga Ilka mana luora mar nam ma Kisumu kaendi, ma bende chenro mar twak ewi kaka inyalo rit aluora mar nam kata nam owuon mondo mi joluo kata Kisumu County oti gi nam kaka nyadhi margi manyalo pidhogi kendo ywayo negi ohala kata kelo negi yuto dhi e nyime ka chenro ma kama endi en mano chakore tarik 17 dwe ni endi, kendo odiechieng' ma kawuono ochopo e giko mare. An kaendi gi jokanyo ma bende osebedo katayo chenro no endi, odwani bag twak kodgi ginyiswa ni to nyaka sani gin gigo mage magisetwake, puonj mage magisemiyo oganda neno ni nam kod aluora ne obiro rito yo makare mondo magigeto yudo nyime kaeni ochop kare. An bende gi jatend migao mag weche limbe kaendi Farida Mali ma bende biro tudore kodwa mondo nyiswa ni to gin kaka Kisumu County giketo kare gik mage ma bende biro konyo e neno ni orit nam kod aluora mare. Machiegni king'iyo kamera ibo chako gi nyingi tinyiswa ni to nyaka ne uchak chenro ni ang'o gini musetwake, gigo mage muketo nyime mondo ne ni to oganda mochopo kaendi chakre gi sani ka gini orumo to gigo duto mutwake biro chopo kare kendo rito nam biro chakore achaka gi sechegi. Erokamano, aniluonga ni Jovian Zuena, atiyo gi migao milongo ni Kisumu Social Inclusion Network, to kendo wariwre gi Nam Festival mondo wakel ji kanyakla mondo bi mondo wago twak makende. Ka chakre tarik 17 wasebedo gi jolwedo kendo milongo ni The Artistic Workshop ma oseloso chenro maduong' kendo giloso statue ma idhi chung mondo onen kaka mak mawawe Kisumu kae. Bang' mano wasebedo kendo gi twak gi joma mine ne odiochienge 3 to wanogal beach, wabedo gi twak gi joma mine gi joma chuo, magi chuo matie rimba, jolupo mantiere na marogal mar Paga gi Dunga Beach kae. Kwa tieko ndalo 2 gi kendo wabiro kendo wakelo ji kanyakla kata jok mane wan godo, jorech mane wan godo gal, mane wan godo Paga, gite gimbe kawuono gibiro mondo gimbe giwach puonj mane giyudo. Warango weche mag social economic empowerment, warango weche mag health, to kendo sani warango kendo kaka wanyalo tiyo gi gimiluongo ni edutainment mondo waor message mar environment gi climate justice e piny masani. Erokamano ahinya. Achiel kachiel katero ir kijana ma bende ochung' ne ng'iyo ni to taka duto ma bende oganda tiyo godo inyalo ti kodgi nade mondo mi olok gi pesa ma ok ochid kodgi aluora kata aluora mar nam machiegni. Aniluonga ni Matthew, atiyo gi Nam Festival. Kawuono wan gi twak ma dhi mbele kawuono ma wayude guests mane wuoyo wi kaka inyalo lok taka pesa. Koro nitie jo mtaka ma onyiso rawere kaka ginyalo choko plastics mondo ka gisechoko maromre to gin gi agent ma collect to miyo gi pesa. Mondo kama ok ni takataka obeda gimoro ma wawito to gilok pachgi ni takataka be en gimoro minyalo losgo pesa. Erokamano ahinya. Machiegni in kora dwani nyiswa ni to ere kaka gima idendo gi dho ngere ni gender equality donjo e magi teko twak musebedo go kaendi, to ere kaka gender biro donjo kata kit chwech mondo konye magi duto te. Wachako ni gender en nam nikech nam en nyako, so mane kaka nam ka nyako ang'o pio pod waweye oko ni chuo ema bete e nam. So sama wacho ni nam nyako wacho ni gender ne kanyo nikech tiere kaka nyaka warit namni.
So e kitwa gi timbewa mar joluo ntiere kaka gik moko ma watimo ma miyo mondo nam bende riti, to gik ma mine timo gi gik ma chuo bende time nam gi kitwa gi timbewa ma miyo mondo gik moko sani koro nam bende okun. Miyo e gima wacho ni ya mine nyaka bed gi tich ma gitimo, to kikwedo konya achiel mano nyiso ni kaka nego ji riwre nam koro tinde onge. Koro kitwa gi timbewa nam nyaka ji riwre, ji te oganda ma luoro nam nyaka bed ni timo gimoro. Nitie gik mane mine bende time nam mondo nam ulos kodwa, nitie gik mane chuo bende time nam. Koro ka wakwedo konya achiel to watiyo mana gi kanya achiel, gin sani pod nam pod okun. So gima wacho ni mondo wariwre mondo ji te matiyo gi nam, ji te modak e alwora nam nyaka bede e twak mwan go ni, mondo nam owinji ywakwa, mondo nam mondo owinj gik ma te wadwaro, mondo koka wabobet ka wanyalo timo gik moko mabeyo beyo. Erokamano ahinya. Mana kamano gi e thuolo nikech sama yo wawang'wa, ang' wago twak kod jatend migawo mar weche limbe seche mamoko gi e thuolo ni endi nikech weche mamoko bende medo tuche mesawa mar ke weche ka aduoko ne Milton mondo dhi nyime, bang'e ang' wago twak kod jatend migawo mano Farida Mali mondo nyiswa ni to Kisumu County nigi target mane, to gin chenro mage magiseketo kare neno ni chenro ni obiro chopo kare kaka ochane. Erokamano ahinya Milton. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Dunga Kisumu, kama bende omiyowa maler weche mathoth motudore gi kaka inyalo ket arita makare nam gi kaka inyalo yud faida mathoth kowuok e nam. Wabro dhi nyime gi weche mamoko gi e thuolo ni achiel kachiel adwani mondo mi wadhi nyime wadhi weche mag tuke, kama tuke mag ng'wech mag yiero tim mar Kenya ne tuke mag Afrika dhi nyime kawuono. E odiechieng' manyoro e paw tuke manyayo, Elijah Manangoi noyudo loch e ng'wech mar mita 1,500. Kamano e ng'weye mokwongo nyaka notiek kum manomiye gi riwruok matayo tuke mag ng'wech e piny mangima ka notiyo gi yedhe mamedo jong'wech teko. Ferdinand Omanyala bende nyolo e ng'wech mar mita 100 bang' ringo kuom sekend 9.8